Nyakwar Mgajwang' e kinde ma chenro mar dayo dho rawere madwa dhi yudo tich e pinje maoko dhi mbele pacho ka. Moko kuom jodak e kaunti ma Kericho okwedo chenrono ka giwacho ni nitiere rawere mathoth ma isando e pinje maoko go kuonde ma gitiye ma koro piny owacho geto tere ogandago. Giwacho ni nitiere thuolo modhuro mag tije mowinjo mi rawerego kar terogi e pinje maoko kama gidhi yudo e sand kendo nitiere thuolo mar piny owacho loso thuolo mag timo ohala ne rawere e pacho ka kaka yono ni giyudo omenda ma ginyalo konyorego. Giwacho ni nitiere jogo mosenegi e pinjego ka ting' mar kelo ringregi e pacho kae thoro dong' ne familia maggi kendo piny owacho ok thor konyogi kata matin. Watuambia watatupatia kazi. Sisi vijana hapa ni maokasi, tunahangaika, tuko na hiyo masomo, tuko na kila kitu, lakini hatuwezi toka hapa Kenya tuende kule nje kufanya kazi. Kwa sababu gani? Serikali haishughulikii wale watu ambao wako kule India, Saudi Arabia. Mtu anakufa huko anakaa for almost 2 years na aletwe hapa Kenya. Lakini kutuambia watu waende kule nje ni manufaa yenu nyinyi wenyewe. Mnataka mpate commission na hiyo mambo ya kupewa KRA, mkatiwe pesa na ikuje kwa serikali. Tupatie kazi hapa Kenya, tufungulie viwanda, tufanye kazi. Watu kama Wakongo wanatoka nchi karibu nchi 10 ndio nchi karibu tano ndio wafike Kenya, na anauza hiyo kahawa. Sisi kama Wakenya si tunaweza uza hiyo kahawa ama tunaweza uza vitu zingine kidogo kidogo na tufaulu. Tuache kufikiria kwenda nchi ya nje. Hapa Kenya hapa tuko na pesa. Ruto atuambie vizuri ni watu wangapi wanahitajika, na asibague watu, achukue watu kama ni watu wanachukua kila county, make sure ameguza mtu. Tumesoma lakini hakuna kazi. Wale wazee wako kwa maofisi wamekataa kuretire. Kuenda ng'ambo si ati ndo kumaliza kila kitu. Mr. President, hii vitu ni tunajua haujui, lakini tusikize sisi, ndo tulikuweka hapo. Shughulikia Wakenya wenye wako ng'ambo, ni Wakenya kama sisi, na tunaumwa sana tukisikia ati lazima tuchange. Kwa TikTok wanasema lazima tuchange ndo mtu mwenye amekufa aweze kurudishwa, na tuko na serikali.